Jalup jaten piny Rigathi Gachagua owuok tung mosuo kod min od jaten piny mokwongo Mama Ngina Kenyatta kuom weche mabende nowacho e kinde manochulo ne Field Marshal Muthoni wa Kirima gowi mano mar bengi maromo $4.7 kodwoko Mama Ngina. Gachagua nonyiso Mama Ngina kod anyuola mar Kenyatta mondo opogne jokedo mag Mau lope mekgi nus. Chris Owino nigi ler mathoth. Kata oduoko ni Mama Ngina Kenyatta ne ochulo ne achiel kuom jokedo mag Mau Field Marshal Muthoni wa Kirima gowi mar bengi maromo $4.7. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua to nen gi kwayo machielo. Ka oloso e kaunti ma Nyeri, Gachagua nonyiso Mama Ngina Kenyatta ni yo maber mar konyo kendo duoko erokamano ne jokedo mag Mau en ka anyuola mar Kenyatta opogone gi nus mar lope maggi. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau. Hata kama hawajasaidia kutoka 1963 hawajachelewa, sababu Mau na watoto wao wako na shida. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua ya Mau waangalie hata kama ni nusu, wape watu ya Mau na watoto yao ni kiwemo, si ndio? That's all we're asking. Hakuna shida, they are not late. Mama Ngina Kenyatta ne orwako Field Marshal Muthoni wa Kirima e dala ne mamudhaiga chieng' tich ang'wen kendo chulo ne gowi makamano kaachiel gi nyiewo ne ot e kaunti ma Nyeri higa mokalo. Wale wenyewe walikuwa msituni kupigania nchi hii, mnawaona wenyewe, kwa sababu siku hizi kila mtu anemjuaji. Tunafanya kazi nyingi ya nchi hii, kwa hivyo mimi nashukuru sana, na nyinyi mkiwa watoto shosho wangu muendelee kuwa na amani ya nchi hii. Gachagua kod josiasa mag Kenya Kwanza kata kamano ne wuok tung' mosuo kod anyuola mar Kenyatta magiwacho ni gilope mathagalany, lope male mag bungu ema kwayoe e kinde ma jogo mane okedo ne loch mapacho kae to dak kawiny. From 1963 they have never both had. Now that they have come and they are saying they are concerned na watu ya Mau watusaidie, because wenyewe ndio walichukua mashamba yote ya Mau. Swara ndizo zinakula huko, zinatembea huko, hakuna kazi inaendelea kwa hiyo mashamba. Mau na watoto yao wanazikwa kwa public cemetery. Ne odhi nyime kod wacho ni oikore mar choko jo Mau duto kod anyuolagi mondo dhi omigi lope poni anyuola mar Kenyatta uyie mar bwaso negi bath lo margi. Nauliza hao tu kama wamepata hiyo roho Mungu amewaguza kuonea watu ya Mau na watoto yao huruma, wa consider, because hii mashamba ni kubwa sana. They actually don't need the land. It's too much. If they can consider even half of that land they took from Mau, watuite. If they want my services, I can organize the Mau. Tuongee hiyo maneno, watukatie mashamba nusu, tupatie hao title na hao waendelee na hiyo ingine. Hakuna shida. Chris Owino, Ramogi TV.